Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Omosini oyawre nyakoro mojong en Okinyi ni Roma chimter kangwen tijadek makende mar dwe mar ariyo higa gana ariyo kod 26 en odiochieng' makende Ruoth Nyasaye oseyawonwa piny Okinyi ni maket kod maendi kendo waduoko ne niro kamano kuom yawonwa piny Okinyi maket kod maendi. Lungan Jasasa Doyo antie kod nyawadwa Brenda Agenya. Brenda yawre ageno ni rumo bero Okinyi ni maket kod maendi. Oyawre nya Justus. Achiew makare. Erokamano. Okaneno wach moro. Yikri mar twakore go na jokanyano. Yes. Kendo nyisogi ni to ang'o motimre pacho kaendi kod gwenge maoko. Aikora mar kelo negi achiel kachiel mago matimore kuonde mopogore opogore. Erokamano. Jokoromogi wachako kod bomonero ma Nairobi kuma ripot koro yango ni jatend piny owacho Migosi William Samoei Ruto sani koro nodhi nyime kod chwalo chenro mopogore opogore mag dongruoge anyete bomonero maduong' ma Nairobi kane otene kod gavana ma Nairobi Migosi Johnson Arthur Sakaja kanyakla kod jaod bura mano Migosi Felix Oduor mabiro ng'ere kod nying mar Jalas ne gidhi nyime kod chwalo chenro goeko mag dongruoge konde mopogore opogore mag bomonero ma Nairobi anyete weche goeko mag thieth kama bende ne giyawe chenro mopogore opogore mag nyandho goeko mag thieth osiptende mopogore opogore e bomonero ma Nairobi. Migosi Ruto koro singo mar timo monyalo mar biro neno ni weche goeko mag dongruok ochwal e konde piny Kenya koni kod kocha ne oganda Kenya duto te. Hoye! Vijana hoye! Nyinyi vijana, mimi nataka kuzungumza na vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Pale kwa affordable housing, nyinyi vijana, kuna nafasi yenu ya ajira. Pale kwa kujenga soko, iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa Nairobi River Regeneration, iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa digital jobs, iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na export of labor, iko nafasi yenu ya ajira. Wewe kijana, kazi yako ni kujituma. Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Vijana mko tayari? Vijana wa Nairobi mko tayari? Vijana hoye! Ruto hoye! KJ hoye! Na Mato hoye! Mato hoye! Mato! Sisi tunawapenda. Rais, tunakushukuru sana kwa sababu umesimama na watu wa Nairobi. Tupigie rais wetu makofi. Hakuna rais amefika Mtuini mara mbili ama na mara wewe umefika hapa. Kwa muda mrefu, Excellency, watu wa Mtuini walikuwa wanaona ni kama hawako Nairobi. Si ni kweli? Walikuwa wamesaulika. Sasa kwa Mtuini, Excellency, tuko na hiyo hospitali, nimewajengea jikoni watoto wanakula, tuko na soko ambayo tunaendelea. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Kuna vijana wetu wameingia kwa Green Army, tunataka zaidi waingie kwa Climate Works kwa sababu tulisema kazi ni mboka ni si ndio hiyo? So Excellency, ile tutakuomba hii, mnaona hii ndio kushirikiana ya national government na county government. Tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Tuendelee ama tusiendelee? Ndio maana Dago mnaambia Ruto nini? Mnaambia Rais Ruto nini? Na Gavana Sakaja mnamwambia nini? Na mheshimiwa wangu Keje mnamwambia nini? Na Mato mnamwambia aje? Watu wangu nawapenda. Nina walombo tov. Akina mama mwa. Mungu awabariki. Vijana tuko hapo. Rais, asante sana kwa kufika huku. Hii mtani yako sahi. Hii ni mara ya pili tumetembea hapa na kila wakati ukifika ni maendeleo. Asante sana kwa kazi ambayo unafanya Nairobi. Tunatembea na wewe mpaka dakika ya mwisho. Hawa ni watu tayari wameamua. Nipatie tutamia rais. Asante sana. Mungu awabariki.
Brenda winjo ka ng'ato wacho kanyo ni tunawalombo tovu. Yes. Kulombo tovu. Tunawalombo tovu. Mano wanyawacho ni en sheng. Wahero koso. Apa ni walombo koso. Wach mane man kod ikono. Wach machielo ni bende jatend piny Kenya Laktar William Ruto koro to nodhi nyime ka okwayo rowere ma pacho kaeri mondo mi oyie oti matek e kinde duto mar none gibero ngimagi makiny. Laktar William Ruto koro to wacho ni piny owacho mare mar Kenya Kwanza osebedo ka tiyo matek kendo kelo chenro mopogore opogore mag dongruok ne rowere e pacho kaeri. Ka bende seche nogo medo kwayo rowere ka ojiwogi mondo mi giwere koda ka siasa maricho mag nyayo akwede mag dhoudi. Vijana hoye! Vijana hoye! Nyinyi vijana, mimi nataka kuzungumza na vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Pale kwa affordable housing, nyinyi vijana, kuna nafasi yenu ya ajira. Pale kwa kujenga soko, iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa Nairobi River Regeneration, iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa digital jobs, iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na export of labor, iko nafasi yenu ya ajira. Wewe kijana, kazi yako ni kujituma. Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Vijana mko tayari? Vijana wa Nairobi mko tayari? Vijana hoye! Wana wa Dagoretti hamjambo. Dagoretti hoye! Bisi Kinyanjui hoye! Mambo mko area? Hata mimi niko area. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Bisi Kinyanjui. Nilikuwa hapa miezi chache iliyopita na nilikubaliana na nyinyi nitafanya mambo mawili. Ile ujenzi wa madarasa na workshops. Hiyo workshops na madarasa nimemaliza, nimekuja kufungua. Kitu ingine niliwaahidi ni kwamba tutawajengea hostels. Si ndio? Sasa hapa tayari niko na contractor. Hostels nimetoa pesa ya serikali milioni 250 kujenga hostels ya vijana 580 ya kwanza. Alafu mimi nawapangia tena, kwa sababu najua tuko na wanafunzi wengi hapa Bisi Kinyanjui, si namna hiyo? Na mahali ya kuishi iko na shida, si namna hiyo? Kwa hivyo we are going to do additional hostels. Mimi najua mahali ya kujenga hostel iko shida kidogo, si ndio? Si tuko na shamba hapa nyuma? Si iko shamba ya elimu hapa nyuma? Bas, mimi nitapanga tutafute shamba ya kutosha, kwa sababu hapa Bisi Kinyanjui tuko na wanafunzi zaidi ya 10,000 on 4 acres. That is too much. Kwa hivyo tutawapangia ardhi ingine ndio tuweze kupata ardhi ya kupanua hii shule ya Bisi Kinyanjui, ndio tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wengi zaidi wa taifa letu la Kenya wakimaliza shule ya secondary school waweze kupata mahali pazuri pa kuweza kusoma. Elimu na ujuzi wa teknolojia ndio watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Nyagoro mwe kupoge koda lipode gwe kuma buke boma Nairobi ma weche gwe kuma kwa lombo tovu bende ne wache wago ngwech nyake county noero ma Kisii kama lipot koro yango ni makini machonde no gai mar jongad bure pacho kae ni mano migosi David Kinali Maraga saindi koro wuoko kendo jiwo jende pacho kae ndi neke giye to giwogo ko gendikre kaka joling'ombulu e pacho kae ndi Maraga koro jiwo jende ni kaponi nitie lokruok babende de gigombe e chunygi mondo mi otimnegi to wacho ni mano ginyalo mana biro timo ka ging'ado ombulu kendo gibiro ling'o ombulu
kendo giyiero jatelo makare higa noero Mokinyi. Maraga ne wuoyo kod oganda e kaunti nero kata miweko Makisi, kama bende ne owacho ni ngima lokruok man ngima en mana mabiro biro, kendo jiwo oganda go eko kata jinde go eko ni koyie to bi oling ne ombulu ka thuolo obiro chopo. Wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga, tumekuja hapa kuwasihi mkuwe na kura. Mkuwe na kura, yule ambaye hajajiandikisha ajiandikishe awe na kura. Ni wangapi wanataka change Kenya yetu? Ni wangapi wanataka mabadiliko Kenya yetu? Asanteni sana. Mabadiliko hiyo itakuja tu tukipiga kura. Kama hatuna kura, hata kama tunataka change na tusipige kura, itaendelea vile inaendelea. Shida ambayo tuko nayo Kenya, na mimi najua mnaielewa, kila mtu anaielewa. Kenya si nchi masikini. Kenya si nchi masikini. Ila ambayo inasumbua sisi, kitu ambayo kinasumbua sisi ni wizi wa mali ya umma. Wizi wa mali ya umma. Hakuna siku itapita bila ripoti kutoka kwa Auditor General unasema mamilioni fulani yamepotea, mamilioni fulani yanapotea, na hakuna hatua inachukuliwa. Hakuna hatua inachukuliwa. Kitu mimi nataka kufanya, nataka muniunge mkono. Nitakuja nimalize huyo ushenzi mara moja. Sababu hiyo pesa inapitia mikono ya serikali, na wale ambao wanaiba ni wale ambao wako kwa serikali. Nitamaliza hiyo mara moja. Nikimaliza hiyo mtakuwa na madawa hospitalini. Nikimaliza hiyo watoto wenu wataenda shule na mambo, na nyinyi hii biashara mnafanya mjisaidie na matumishi mengine ya nyumbani. Sababu katiba yetu nasema watoto wachukuliwe shule na serikali ilipe. Katiba yetu nasema matibabu itolewe kwa wananchi na serikali ilipwe. Nikiingia huko nitamalizana na mambo ya SHA na nini. Hiyo yote ni ile mipango ya kuibia wananchi mali. Nitamaliza hiyo na mimi SHA. Mtaenda huko kila mtu utatibiwa bila kulipa chochote, sababu hiyo ile kodi mnalipa inatoshana kuwapatia dawa hospitali. Nonro matut koro tosechakore kendo dhi nyime mano ewi masira mar ndege mabende nyocha okawo ngima ji maromo 6 e pacho ka Arita ma oting'o jaod bura Johana Ng'eno. Kanyaka sani ng'eng'ie mag DNA koro tosechoki kendo itimonegi nonro matut. E seche nogo bende spika od bura mamalo Migosi Moses Wetangula kane loso bang' ne limo familiano mano e kar dak ma Karen Buore Nairobi, koro to wacho ni dwaro nitiere mondo mi one ni otim nonro matut kendo ober yorego eko mabende ndeke ma pacho ka eri koro to nyalo bedo ni ringo godo mar neno ni gireso ngima oganda ma pacho ka. To the people of Kenya, whenever we have such a tragedy, Kenyans have got the good habit of coming together to express their empathy and sympathies and condolences to bereaved families. This reminds us of the tragedy we suffered in Marsabit when we had an air crash that claimed the late Honorable Godana and many members of Parliament. And we, as we mourn, we pray to God to protect the families and also encourage the aviation authorities to ensure that regulations are enforced when the weather sounds and looks bad, what pilots should do. Kopogore koda weche goeko mag timo nonro ne ng'eng'ie mag ndege kanyakla koda ringre oganda mabende nowito ngimagi e ndege dero mabende nolwar gi kodira no ero mokalo. Waringo nyaka bomone ma Nairobi kama lipot koro yango ni moko kuom jokanyo duond buch siasa no ero mar ODM anyeto mabende sani koro wachore ni obalo kod duond bura no ero kama oting'o Migosi Edwin Sifuna, jalup gavana Migosi Geoffrey Ostotsi e kind mamoko mathoth ne okwepo kendo ne oremo ok ochopo e romo maduong' mar duond buch siasa no ero mar ODM mabende iluongo ni NEC, mano mabende ne obagi
e boma ma Nairobi kendo ne itayo koda ogai maduong' bura no masani migosi Oburu Oginga. Kinde maket kod mano mothoth kuom weche ne oyiere kod jobura odiochieng' manyoro. Kata kamano penjo mang'eny biro malo duoko kotenore koda kwepo mabende koro jotelo gweko seneta Nairobi migosi Edwin Sifuna kod migosi Geoffrey Sotsi kendo jotelo mamoko kamoting'o Kibagendi mabende ne orem ma ok ochopo e bura maket kod mano. Biro paro ni jaod bura no Masuba mano migosi Karoli Omondi bende ne okwepo ma ok ochopo e bura maket kod mano. The parliamentary group meeting also endorsed the decision of the NEC to give mandate to our party leader to start the process of negotiation with other parties, with like-minded parties, starting with the UDA party, under the way the Central Committee and the NEC Committee, the NEC Committee approved. Parliamentary group also endorsed the decision to have the National Delegates Conference on 27th of March, 27th of this month, and from Friday, the party will communicate and give the 21-day notice that is required in law. The parliamentary group also agreed to receive the report of the 10-point agenda on Tuesday at a broad-based parliamentary group meeting that will be held at KICC on Tuesday. Kawadwogo e kaunti ni Kisumu to eni jotije piny owacho e kaunti ma Kisumu koro to wuok oko tung' mosuo koda ka jatenda migawono mochung'ne jotije piny owacho migosi Geoffrey Ruku mane ewi wechego mayande ne owacho mondo mi koro to jotije piny owacho duto ondiki e yor orak to ok e yorno mongirore kaka ne osebedi ka indikogi e pacho ka. Oganda go kane loso koro ka jofwambo e chebo mondo ma Kisumu odiochieng'no manyoro koro to yango ni maeri en gino ma ok nyalre to ahinya ne jogo manosendiki e ndalo machien. E seche nogo bende ne gikawo thuolo margi mar paro ne tend kaunti ni Kisumu mondo mi oyie ochule jotije piny owacho gopegi magingo. We've just had a successful election for our branch, which was held today, and the team with me have been elected to lead this branch for the next 5 years, and we hope to have a smooth transition even as we represent our members. In our today meeting, we have realized 3 key issues that we felt that we wanted to address so that our members can be well represented. And one of them, recently the Minister of Public Service, that's CS Ruku, talked about translating civil servants from P&P to contractual job. We want to ask the minister that he needs to come clearly on the issue of contract to the civil servants, because as far as we are concerned, all the civil servants who had been employed from the year since they were employed were given letters and already have appointment letters and employment letters reading permanent and pensionable. So as we stand, and our stand as a union in Kisumu branch is that is a big pipe dream, and we know that we are going to represent our members well. We are going to fight it under even the Employment Act. It is very difficult to change employees' terms and conditions midway unless a proper reason is given. The Cabinet Secretary for Treasury had released money for county government wages, full post. I think there is a serious issue that should be interrogated as to why every time disbursement of funds to the counties are done, the governors delay with their team to pay the workers their dues. It is not humanitarian that you work for your dues and you budget as a worker, as a parent, and sometimes it is also very difficult to move. We are asking the governors that they pay the workers their dues plus the arrears, so that there is continuity of service delivery to the workers. The share that is not properly being handled, we are requesting the authority to give directive that health should come first before pay, so that we save lives of citizens and more so the workers. Nyakoromogi moko kuom jopuonj mabende wuok e kaunti ma Bungoma saini to koro wuok oko kendo kwedo malich mokalo
Gino roma bende giwacho ni okumba manyien mar SHA sani koro okti gwenge gigoeko makono. Giwacho ni thoth jopuonj mabende wuok e kaunti ma Bungoma sani to koro kale achiedh nade maliche miwuoro ka giwacho ni ok ginyal yudo thieth kuonde thieth mopogore opogore e kaunti gin achiel no ma Bungoma. Giwacho ni ka piny owacho ok nyal rango ma e yo ma piyo piyo to ka gidek bago ng'anyo mar tipo e kaunti gino ka gisundo godo piny owacho ahinya to tenda migawo mochung' ne weche mag thieth ka bende sani koro gidwaro tend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kaendi ni koyie to ne ruyo weche maket kod mago mondo mi one ni jopuonje kaunti ma Bungoma odhi nyime kod yudo chenro gi mag thieth maonge ng'ikruok moro amora. I am addressing the Minister for Health, the Minister Duale, that those stories is talking about fraud in the ministry, he should steer away from that, because teachers don't want to hear about fraud, they want to get services in the hospitals. So these frustrations must stop. I'm aware some of the hospitals which have threatened to close down services for teachers in the next 1 week because they have not received any money from SHA to be able to enable them to carry out the facilities. The packages given are not as outlined in the component given in the MOU. The package given for maternity in the MOU is 300,000. In this hospital, we have realized, we have been informed and received it with dismay that is only 30,000. In the event of cesarean birth and other complications, the patient is forced to top up and give more money. And yet teachers do not have money. We have been assured of a comprehensive insurance. Packages ambazo wamepea outpatient ni kidogo. Kwa mfano wamepeana package kama 75,000 na haziwezi chukua mwaka mzima. Mwalimu akikuja na familia yake unapata ya kwamba zinakuwa depleted within maybe a half a year. Na hiyo inaweka walimu wetu katika hali ngumu. Kama SHA imeshindwa, we are demanding Minet erudi. Even hospitals are complaining. Tangu mambo ya SHA eanze paka saizi, no cent has been sent to the hospital concerning mambo ya walimu. Sasa walimu tunataka tuwapatie 1 week. Watuambie ukweli ya mambo ya SHA. If the government wants teachers to die, watueleze saizi. Brenda jopuonji wagoreyo weche gwe moskum ngado dhogi. Yes. Weche gwe ko mag SHA. Jopuonjo osebedo ka ywak mokuongo. Correct. Kata nyocha ka ene waneno ka jopuonj kuok e gwenge mag Tana River bende no ywak kanyo ne wach SHA. Tana be ywak. Gisebedo ka giywak e counties mopogore opogore. Remember ni nogol gi e Minet kikelo gi SHA. Aon Minet. Kikelo gi SHA. Koro giywak ni SHA kosebedo ka dhi kodgi makare, chenro gi mag thieth ok dhi makare. Kata Aon Minet no bende yande giywak ni ok dhi kodgi maber. Jathum moro nowero ka wacho ni onge kuma ber. Chalre to romre. In sure. Ng'eng'e gi kari. Ng'eng'e gi kuma intie. Kunda. Mondo bed maber. But giwacho ni NIF ne bet ber. Ni bet ber. Compared to SHA. Aon Minet. So NIF. NIF. Oh. Mani ngini thiedho wa gwenge ma oko. Ti wach modong. Ito wacho ni ne yudo thieth e gwenge ma oko. Exactly. Aya. Awinjo wacho no mano ber. Wadhi nyaka kaunti ma Busia kama bende jopur kowuok e kaunti no ma Busia koro to onyiso mor margi kendo poe malich mokalo tend kaunti no kuom ne chiwo negi kodhi mag oduma to enye kinde ni mabende koro to koth chwe e pacho kaeri. Amaeri en chenro mabende notelie koda ka governor e kaunti no ma Busia Migosi Polo Tuoma mabende koro to yango ni gikawo okang' ma kamaeri mar no ne gibero ngima jopur kowuok e kaunti no ma Busia. Jopur go koro to medo jiwo jowetegi mondo mi oneni gitiyo maber koda ka kodhi ma kamano mar no ne giyudo chiemo e ndalo mabiro. Sasa pesa. Na tumesema tujaribu kusaidia watu wetu na mbegu. Najua mbolea wengi pia mmeregister.
na hapa butu la mbolea ilikuwa haijafika, lakini maambiwa iko njiani. Maana ya serikali kufanya hivi vitu yote ni kujaribu kutoa watu wetu kwa njaa. Ya pili pia ni kutoa watu wetu kwa umaskini. Ya tatu ni kusaidia watu wetu kupata mapato. Sasa tunafanya smart agriculture. Pale ulikuwa unapata gunia 2, tunataka upate gunia 5. Pale ulikuwa unapata gunia 5, tunataka upate gunia 20. Sasa tukule ile yako 2 ulikuwa unakula, alafu baki na 15 ya kuuza. Tuko na mradi na lengo letu ni kuongeza mazao na uzalishaji na kuweka usalama wa hali ya chakula Busia. Kama mnavyoelewa, ukulima ndio nguzo ya mgongo ya Kenya na Busia hapa, na tuko na program ile ya kufufua uchumi wa Busia katika kila ward ambazo ni 35. Chini ya Mheshimiwa Otuoma tumehakikisha kwamba tunafanya testing ya udongo wetu ili tujue ni aina gani ya rutuba inahitajika. Tunapopata ile mbolea subsidized fertilizer, inakuwa ni rahisi kujua ni pembejeo gani zitawekwa katika sehemu gani ya kaunti yetu ya Busia. Pia tuko na programu ya kulimia wakulima kwa hali ya bei ambayo inaweza kuwa nafuu, shilingi 2,500 badala ya shilingi 6,000 kama wale wa binafsi wanaolimia wakulima. Na sasa hivi pia tumenunua mbegu ambazo ni certified seeds from Kenya Seeds za kupeana wakulima wetu, kwa sababu tunaamini na sayansi inaonyesha kwamba tunapopata mbegu sawa na tunapopata ile hali sawa ya ukulima, tutazalisha mazao yetu na itaongezeka. We are targeting over 70,000 farmers in the first phase across all the wards in the county. Yes. Nimesema asante kwa Mheshimiwa Otuoma kukuletea mbegu tupande kwa huu mula. Nimesema asante sana, aendelee na hii kazi yake, najua ataendelea mbele. Shukuru sana vile ametoa hii mbegu, itanisaidia kwa sababu niko na shamba na mbegu bado nilikosa kupata. Nimeshukuru sana Mheshimiwa, aendelee tu na hii kazi yake, najue tuko na yeye 2027. Na shukuru siku ya leo vile nilisikia akitangaza kwamba tukuje msaada wa mahindi mahali hapa, hata nimeraukia kwa shamba ndio nikakuja. Sasa nikipata hii mahindi nitashukuru, kwa sababu hii mahindi ya hybrid unapoipanda wewe unaleta mavuno kuliko ile kienyeji. Neno lingine ni mahindi inaliwa na kila mwanadamu ulimwengu, na mahindi inapendwa na kila kitu ulimwengu. Hata mandege wanapenda mahindi, ng'ombe wanapenda mahindi na mifugo yote. Mana kamano nyako mga jwangen tim mabere malich mawuoro. Awinjo ni Senate county ma Kisumu be pogo kothe. Yeah. Osechoponi? Okinya Kisumu. Watuna chopa Senate ni poka yudo kodhi. Okiyudo kodhi mbegu. Irido mbegu. Arito mbegu ada puro. Okay. Jekoro mojon kopogore koda wechego koma kothe lipot malitu yango ni rawera moro mabende wuok e gwenge mag Shivakala, Lusoko, Tongaren, county ma Bungoma. Sainto koro ni onego nyorodho ma onego min mar gimoro kane gilaro avunja mag wuoth kata gambut nyakoro mojwang. Kindego eko mabende ne min mare ne temo thego gi wachore ni rawera no ero mabende nyinge onyose yangi kaka David Wanyonyi majegni 21 ne ochuo pala nyari noya jowadgi miluongo ni Joshua Wafula bang' ne kendo kane gilaro wechego eko mag avunja mag wuoth kata gambut e odiochieng' no ero manyoro. Ma en report mabende yangi koda ruoth e gwengego makono mabende owacho ni report maket kod maendi sani koro gisechwalo tesendo bila. Kindego eko min mare wacho ni temo mare mar ne thego owete ariyogo eko ne ogore Luanda ka migosi David Wanyonyi kara ne opando mana panda lot kendo rokogo owadgi no ero nyari noya mochuo wito ngimane. Turudi na hapa hivi. Tunarudi na hapa. Halafu baada ya kupikana hivyo tukawakawanyishamo, mimi nikashika Davis, nikamuonyesha njia ya kuenda kwake, nikamsukuma mpaka pale kwa Mandisi. Na huyu naye wengine wakamshika kumpeleka kwake. Saa ya kufanya hivyo nikaona Davis alikuja, bila alikuja. Si kujua ako na kisu. Bila alikuja alikuwa ameficha kisu. Na vile kufikia Joshua akatoa kisu akamfunga kwa kichwa, kwa shingo na kwa moyo, kwa tumbo.
tukamwambia usimkuze. Joshua akasimama tu, Davis akatokea. Akaanza kumtandika ngumi za kifua. Huyu amesimama tu anamwambia ndugu yangu, mimi sina ubaya na wewe. Ningekuwa na shida na wewe, singekulipia bill Nairobi hospital, utoke huko nikulete nyumbani. Sina maneno na wewe na siwezi pigana na wewe. Davis akanimwambia, umejifanya sana, wewe ndio uko na mali sana kwa hii boma. Jamii inataka kukosa mwelekeo. Kwa hivyo kwa wito huu nataka niombe viongozi wa makanisa, niombe viongozi wale ambao tunaweza ita retirees, niombe wale wote ambao wanaweza kuwa katika jamii kama walimu, waje tusimame pamoja na sisi watawala, na hata miongoni mwa wale vijana kuna wale ambao wako na wazia mzuri sana kwa wengine, ya kuwa tuwe na ushirikiano ule ambao utaweza kuleta jamii pamoja. No watch marach girach mapokora ne Brenda. En watch malate kabisa. Gambut. Avunja minya no guchuo. Inyo mana pesa matin. 700 kang'eny kata 1200. Iroko ne koru adu gi pala. Gi pala. Anya wacho ni just samoro nyalo bedo ni weche nitie samoro mano segimore chini. Matut molo gambut. Ma gambut ni to kono ne mana ma rachak mar wach. Rachak mar wach. Samoro ne gin ga ginga moro no sebedo kanyo kata gisebedo ka gi. Dugo no samoro sebedo ka ng'wenyo kuon maduong' molo wadgi e mesa. Ngine weche makuon. Goganda wago nyalo kelo wach ma Arita pimni. Samoro koweni mama no weni angudugu cham gina we kanyo to yudo ka ng'ane chamo te. Ng'ane sedi godo te. Tachichi ni samoro kata weche magera di bed ni nitie ka. Samoro ng'ato lal gi weche magera ema jakel ga weche aina gi. Koro ni samoro weche magera nyalo bedo ni nitiere iye kanyo kido wetegi. To an nawacho ga ngimana. Yes. Ni onge gima demia ka ngimana kata demia ka ngima wadwa. Katek ni koro chopete la pargadi. Gariyo. Kombe ok bor. Iwewe. 150 ta chopo dala. Iwerigo kabisa. Apur. Mos. Abed mabor gi gima nyamiyo ahinyo wadwa. Kata wadwa ahinya. Wango kwa mana kwe kende kuom ji. Dak. Kako wete. Kako siepe. Kwe kende. Awinjo ni dak to lawo yot. Dak to iye wacho no gajore. Alafu to dak kode kiti menane. Kinge kiti. Wicho chola mos nyakola moga jwang. Daiko skalo kanyo 32 bang sa 12 kinyi ni maket kod mind. Owachna mosi. Akao mos na Brenda agenyo. Ilunga ni Calvin Ojwang. Akao mos Calvin Ojwang kawuok Rongo mano wuod Migori County Rongo. Migori County. Yes. Mos na Chelvioke. Chila yako mbogo. Ingenya mita. Chilo bye. Penje mara ni ngenya mita. Mita ni nige slogan moro masani jiteti ogo e pacho kaendi. Okwacha kata kamara bye. Uda yako bye. Okwan mo wacho. Nyamita mo wacho. Mano nyamita. Mano classmates gi Space Master. Evans Angaga. Good morning Evans. Yes. Mosega jatendi samoro ya. Cheu nade jatelo. Ndipo kiyudo ka. Kawicho bedo makare. Ameni tende ya bwana. Good morning wotseme aneno weyo ne Roma kare elunga ni Junior Kamus wuod Nyarongo. Nsene wakao mos. Nyarongo bwacho no mosi. Wacho no yudo wayo makare. Junior welal ka kilal no mera ndalo moko ni wuoy maber to tinde. Twini tinde odwa lal matin. Lal ahinya. Jonya masare bwacho ni gine chenro. Warwako uteli na masaria. Tune. Nyaka molemba tukane. Ilungo ni Opija Jachuma. Yes. Mar Nyamasaria Kisumu. Good morning Opija Jachuma. Habari za asubuhi. Uchio na ade Nyamasaria kanyo. Ni watu na Nyamasaria no kuchio makare. Bate kacha. What about today? Ngato kauno makman mangaro chio gode amondo. Magoto nge. Samoro ngato tia video moro na trend ga social media. Yes. Mane I don't know whether that thing was a content or it was real. Ngato ne that video was showing somebody beating the wife. Wife battering, which we don't promote anyway. Exactly. But koro uine ni video na makata wang jogo kine mabera amade pugulu. Koro gato wacho ni ya. Good morning kwa kina marriage. Not emo wacho ni kwa kina marriage wecho kyote. Lakini nyaka jidhi katedo. Then ubenya kukendi.
Nyombo nyaka nyombi. Chuo nyaka kendi. Tema. To mon be nyaka dhi tedo. Exactly. Tema. Wacho ni gimo tamo dichuo. Wach ni okane kisiro. Tuna dage. Nyalo bedo ni otame. Just ka ji ok nyalo bedo ni winjo. Sama nyalo bedo ni ka winjira kodi e yo moro. One way or the other. Tanya yudo ng'ama wadhi ga dhia maber. Koro nyalo tamo dichuo machielo lakini machielo to. Yeah. Waduogo moso kwa duogo nyakoro mga jongo. Wakao yo machok kwa duogo. Nono marobo. Kilungan Justus Adoyo. Kachilo kodaka an Brenda Genyo. Mimi ndio Justus. Mimi ndio Brenda. Na yule ni Anditi. Pande ule mwingine. Elizabeth. Wamodhi pima chok kwa duogo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho,
warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo nyakwa Moga Jwang' Mokinyi Nyiri market kod maendi. Yes. Brenda, good morning. Good morning. Ne wadhi nyime kod mbeko moro kae, wacho ni dak law ywach. Kabisa. Weche tek. Weche tek daka. Dire kaka odhi. Uru nade nyakwa Moga Jwang' Mokinyi market kod mawuono pacho osewuok koso pod entie. Koso pod ochamo nindo. Koso pod gikawo duve giumrego. Giumrego kabisa. Wacho ni iwacho gi dho mbogo ni early bird catches the Kizungu kwa kwa. Wacho ni kaji mano no kupuonjo mabe. No puonjago. The worm. Nasomo chon. Nothing. No. Kiki ni somo chon. Nasomo chon. Kwa karaondo somo karang. Early birds catches the worm. Worm or worm. It depends with your ACD teacher. Yes, worm. Wagino ruma ber nyakon Moga Jwang'. Usechiew kozo koth chwe Kisumu, by the way. I noticed that. But koth no chwe some parts of Kisumu. Ana ng'ato wacho ni koth no chwe jafamo moro no kanyo ni koth no chwe airport. To kochwe mano nyoro. Godhiambo donge. Ya winjo wach no. Some parts of Kisumu koth no chwe. Kendo ng'ato ne pingo ni kongi koth mochwe Kisumu. Nyonge koth mochwe Kisumu. From stage ano kaji wacho ni koth pok ochwe, ambe kama ne nitie milimani kano kaneno koth godhiambo, kachaka ng'iyo Dunga Mwalo kaneno koth, Nyamasaro kaneno koth, but awinjo ni koth no chwe. Koth no kochwe Nyamasaria. But kane koth ochwe kidonjo town from Kisekalo Kachok. Yes. Kotoga gokinyi kawuono, kotoga ga maber. Kikalo State Lodge, ni State Lodge. Kiteremka Dunga Beach. Yes. Koth ochwe. Yeah. Kidonjo koro kikalo museum koth. Mano koro gotieno, mapiny rugo. Okinyi mapiny rugo. Yes. Emo mi wacho ni koth rangero. Koth rangero. Ka ng'ato onyisi gimoro kik iping koth ahinya, koth matinde. Weather pattern bapa nolokre, Brenda. Yes. Weather pattern bapa nolokre, winjo kiwacho ni waseng'ado yien. Masani koro koyot ahinya. Waseketho lwasi. Onego bed ni wapidho yien. Chenro mane jatend piny owacho nigo mar pidho ne nitie adicha? En 15 million kochopo 2030. Yeah. Oh, Vision 2030. En Vision 2030. Ageno ni wabodhigo nyime maber. Ageno ni ano ka yien ipidho oko ka eri. Jasa tibese pidho achiel kata ariyo moko. Yawa. Kata magedogo ok mana mega. Okay. Koro kase matong'o to achwo moro. Tong'o to chwo moro. Lakini kipitho, ne ni pidho yien manyakonyi. Either bed yien minyalo gedogo in future, or inyalo uso, or mar fruits. Yes. Tawinjo ka jatend piny owacho lando ni enyenyo wahero pidho mar olemo. Mane ma nyalo konyo wa ndalo mabiro. Kapo ni koro weche tek nong'o dhi go ganda. Wanyalo chamo olemo. To wayueyo. Storm over Linda Mwananchi Party. Wani oboke nyakon Moga Jwang' wachako oboke ni mar Daily Nation ite mokwongo. Wacho kanyo ni twist. A plot to transform Linda Mwananchi, a campaign slogan coined by perceived ODM rebels, into a party has sparked a bitter row between rival orange factions on the real sponsors of the initiative. Is it the rebels' fallback plan,
a hostile takeover by rivals or a business venture for political brokers. Chal ka gima koro yamo koro kudho matek mokalo kambi no mar Linda Mwananchi nyaka na Mgajwang. Aneno tipo kanyo mar Migosi Babu Owino kanyakla koda Edwin Sifuna. Tipo kanyo mar ng'awa kendo. Bathe koni bedwano kanyo tipo mar Gladys Wanga mano governor ma Homa Bay County kendo jakom mar ODM. Linda Ground kanyo giwacho ni they should declare their intention since their rallies have abandoned ODM colors. They should come out clear and clear on their real intentions in light of this application to form a new political party. Jolinda Mwananchi dwoko genango. Actually, this movement is bigger than a name. They've taken the letter of the law, but the spirit of the law is still with the people. The movement is not in the name. Report makamano nyako na Mgajwang en yo bokaniri mar Daily Nation. Niteno ero mokwongo en report kotenre koda kaka Migosi Joanna Ng'eno notho. How Joanna Ng'eno's denied election victory birthed Emurua Dikir. Yes. Matende nango? As with this political career, the death of Emurua Dikir, MP Joanna Ng'eno has been shrouded in controversy, with some politicians and his constituents calling for a thorough investigation into a helicopter crash that claimed his life. Our opinion is divided on whether it was outright human error for a pilot to disregard bad weather and take to the skies almost immediately after being forced to make an emergency landing due to the same weather conditions, or whether there is more to the story than meets the eye. Correct. Maisha ni mtie ngat mano chono pilot ni. Yes. Wodi nyakach ni mondo mi o ter ndege malo. Angomo mi mano timore. Idwaro ni mondo koro to timane nonro matutu mondo mi ong'e adiera manyalo bedo. Okay, after the fiercely contested mini poll, Kibaki and Prime Minister Raila split Kilgoris into Transmara East and Transmara West. Okay. Tiponte kanyo mar ODM candidate Joanna Ng'eno addressing his supporters at Ongata Baragoi Trading Center in Trans Nzoia ahead of the 2027 election. Neno tipo kananja ODM matiktik machon ndalo nyaka na Mgajwang. Yes. Piny kanyo wangi detectives complete evidence collection in copter crash. Manyiso ni jogo eko manono bilago eko manono weche go motimre nyaka na Mgajwang ina to weche gik mag ndege chal kama sani koro osechiko tijgi kuom timo nonro. Report nitie mochiw kanyo kotenre koda nonro no mabende nyegi sebedo ka gitimo ka thuolo mari mondo mi som ing'i nonro no nyaka na Mgajwang. Ite mar adek first real life emergency test for student nurse in chopper crash. Nitie nyadendi moro kaeri ma en nurse. Gine joma nokuongo chopo kar masira no. Scene of accident. Gine joma nokuongo chopo kendo wacho ni notemo reso kama nonyalo kata kamano nok nyalare. Yes, iluonge ni Jacobeth Jepto. Opimo kaka ne ochopo kanyo nyaka na Mgajwang kendo sigande gik manoneno kaka notemo ma nyalo kadhan dichuo. Yes. Dan nyako. Notemo kadhan dichuo. Kata kamano ne okonyala nyala. Courage, I was in shock seeing her so close to the flames, her mother says. Yes. Manyiso ni min gi temo wacho kaka min gi bende ni kode. Min gi kanyo gi min gi. Kendo chal ka gima min gi ne wacho ni ne miyo nyadendi ne temo manyalo. Kendo no dhi machiegni kod mach mondo mi ores ngima. Yes. Tipontie kanyo mar Migosi Captain George Were wuod Nyakach. Family friends mourn pilot who died in Nandi tragedy with 5 others. Report maket kod mondi kod Migosi Dominic Ombok. Yes. Dominic Ombok and wood Migori. Okay, should it be a different story? I don't know. It should be the same story. It's the same. Kauthulu mari mondo misom report moten record atho mar Migosi Captain George Were. Mabende wachore ni en wuod Nyakach mwalo agaika. Yes. Machiegni kod Sondu kanyo. Ni wacho ni nodong mana gi some man story time. Dimaro chiko. Nono go beni koro odi retirement mare nyaka na Mgajwang. Kata kamano kaka ber ne Nyasaye. Ite mar ang'wen wan kanyo gi Linda Mwananchi party storm hostile takeover or ODM rebels fall back
plan. Jolinda mwananchi gi anawacho ni kanyo ni Sifuna it's either any movement or gir Sifuna ni eki and just a moment. Onyalo beda moment kata onyalo beda movement. What do you think? When it's a moment, just sometimes decision magibi make next. Mabiro nyiso gima kama gichomo koro and they have to need to make that decision. Exactly. A very serious one. They are delaying. And they are taking us down. Either they decide kagi chako don. I'm told they have made one. Parallel. Do they want to go parallel or they want to join the opposition? No, they want to see if Ogich Bada Yorom Gidek again, which they can't. Not never, Manage. Anyway, government will thwart their. Lepot market call manya call mojong olak nyakite mara beach. Jeti pokanyo mar migosi Edwin Sifuna kanyakla koda Jaod Bura Makuri Membakasi. Yes, Membakasi East. Migosi Babu Owino. Timamos. Ite mara uchiel nyakol mojong gin weche motenre kod MCS now give Ruto Sakaja Corporation deal the nod. MCS korcha ne okalo paro mane migosi Sakaja kanyakla koda jatend piny owacho migosi William Ruto ne oparo mondo mi okaw moko kuom tije sirikal county ma Nairobi koro tere piny owacho ma malo. Greenlight opponents of the pact accused the governor of sleeping on job and threatened to impeach him. Impeachment moko bende ni kanyo, threats mag impeachment. Ibuoga. Yud thuolo mari mondo misom wach kata weche giki makoro luwo migosi Arthur Johnson Sakaja nero ite mara auchiel kayo lendo opogore oboke moro mabalang' mondi kanyo tiere koda ite no ero mara 7 ite mara 8 wan kanyo gi NSSF ordered to refund teachers SACCO in fraudulent land deal. Matine nano Wach moro nitiere ka mar land. Koro tidwaro ni koro ochiwo chik ne national NSSF mondo mi koro to ochul jopuonj. The National Social Security Fund building in Nairobi. A National Social Security Fund sani koro chiwo chik mondo mi giduok omenda moko ma bende ne giyudo e wach lo moro e tok chik. And the fraud dates back to 1994. Hey, that was kitambo sana. Before some of you were born. Up to and including. Iteno iro mara Kaboro kanyo. Kipchoge 3 others athletes wins 100 million property row. Unti kaka giyudo yueyo kanyo kutende koda bura moro mbene yende ni edo. Kolo give me rather lwet gi omenda ma putin million adi? Million 100. Wacho ni dola adi kanyo? 100 million wanipe to 20 million. You're sorted. 20 I'm sorted. 20 million on board. Wacho ni bedo millionaire. For this year. Business faces losses shippers ground vessels. Weche magola nyaka no mgajong tiba te kanyo. Ibo nginono weche go kaka itimo wale pinje maoko kod piny Kenya. Oboke mabalang' te kanyo kod mojwang' lure koda weche go kuma ngima. Yes. Ite mara 10. Wan kanyo gi lobby sounds alarm of learners safety following deaths in school. Awinjo ni nyithindo osebedo ka tho kabisa e skunde. Nyithindo tho e yore go ma ok ler skunde ma pacho kae. Yani nyaka mag wed boarding, choni ng'ine en boarding. Bed day. Mane nyithindo tho, tinde nyaka day. Gik mane wawinjo en ni nyathi olwar e kitanda. Tho. Oro turo ng'etne or something like that. Yes. Then boarding nentiere ga weche matindo mane wuok tinde awinjo ni gidok chien. To ma en giwuoyo kotenre kod okumba mar thieth mar nyithindo. Yes. Mane ni e school ma iluongo ni the Elimu Bora Working Group has raised alarm over safety of learners in school, saying that at least 8 learners have died this term and under preventable circumstances. The story mara kurucha. What happened? The story mara kuru wachore ni this boy, he was a grade 9. Ne go story ne nyithindo wetene komor kabisa. Then one teacher just came and told the boy nigi bed piny, kind of okwero gima kamano. Yeah, maybe they were just making some little noise. And then the boy collapsed, akaanguka. So we don't know what really happened. Why did the boy collapse? The boy maybe had a heart disease. Kitero hospital is gone, just like that.
maybe no work. Koro, you see, let me tell you something. Give gima jonyuol betimo moko, wan jonyuol watimo moko ni kare. Itero nyathini e school, for example, Maseno. Yeah. Maseno ng'ich. Kabisa, or Kapsabet boys. Yes. To ok disclose kantie tuo moro machando nyathini ni mok nyane gi wang' ma oko. Exactly. Ing'eni nyathi ka malaria ogoyo, tinya wacho ni nyathini kawuono onur nade, ang'o matime? Malaria ogoyo, dende liet or something like that. Onyalo kata wanyna kata nani ka nyathi shiva. Yeah. To nitie conditions moko ma nyithiwa ntiego, to wan kaka jonyuol ok wa disclose. Fearing ni wabro lose the chance that the is. chance is Yok bimi thuolo kiwacho ni nyathina ni to en ga asthmatic. Yes. Nyathina ni to en ga rembe ringo ga matek. You see? Mago Koro gik makamago keto nyithindo e andaki. Nyithindo mawuotho nyaka ngimagi ka ringo. Nano ka ndalo mag ng'wech ma nyithindo ringo gi. Ne gitimo practice mar ng'wech to collapse ogore piny. Then idwa chako blame the school. To ma is just a normal practice. Nyathini gi underlying problem. Exactly. My word not disclosed. Exactly. Koro yudo ni nyathi kosedonjo school, Brenda, to bende koro tiyo kanyakla mar nyithindo ok dang' owe. Obeje nyarno ok ochunego to en gimiluongo ni nano awole mag mbese. Yes. Nyabe nyaka rengi. Koro tema ka dhan dichuo kata dhan miyo. To ka itido ka koka at failure timo nade donje. Cardiac arrest en wacho ni mar joma ne donje cardiac arrest. Cardiac arrest. Itemara parakola Rio. One kind of man who killed wife for joining Instagram jailed. What do you mean? Why? Why is Instagram a bad space now? There's a man who stabbed his wife for joining Instagram. He told the wife not to join Instagram, but the wife wanted to join the Instagram. No reason behind it. And gaps almost. Buried in Twitter. Yes. Instagram. WhatsApp. Yeah. TikTok, Facebook. I'm in all of them, and my wife is also in all of them. Yeah. Koro, ntigi milongo ni insecurity. Yes. Ken kata family magji. Kikao insecurity o lead. Tiboto. Ngata modhiro mogodo embui. Ineno mani sere. Mano koro dware, mano sema igo. Mai gik makelo weche. But Instagram is safe. I don't know how safe it is. No, Instagram do chalo with TikTok wele. Okay. Kuma luoro. Kuma luoro ahinya en Telegram. Inaitwa Telegram. No, I'm not in Telegram. Okay. Don't be. What's talking about Telegram? In Telegram they show everything. If you want to see everything, just go to Telegram. But you choose what you want to watch. Yes, that's why they give the links. At least Facebook, they regulate their things you cannot post on Facebook. Same to Instagram. TikTok, I don't know. I'm not in TikTok. TikTok TikTok is a stress reliever, by the way. But you see, TikTok is also giving you what you like. Okay, by the way, social media, mbuigi kelo niga the things miro moga godo gina according to your searches to gi kunde milemo sites. Like if I come across a naked woman photo in TikTok and I didn't like, they won't bring it to me next time. Exactly. Koro kikinega sim ngato no ka joma ni duge masiko kalo in TikTok gino no kala jo Kristo jo dwene mawerega. By the way, true. It's very true. Talk about it. Don't you can tiere jokuma content jo kanisa will emoro to anto kibire simba joma ni mana half naked mitimana an kibire simba e Facebook, the only app maera inya Facebook ibrodoga ka mostly content maromoga kodo gin this investigative stories about murder. Yes. Mage mabiro na mangany mage gik massage. Nyakromugi report watching after stabbing and killing his wife for joining Instagram against his wishes. Murad Awath Mbarak 40 will now serve 30 years in prison. Yes. The High Court observed that it was not only the manner in which the murder was committed that was cruel, but that Nuru Ibrahim, 28, was stripped naked in the presence of her children, an act of humiliation that amplified the cruelty. Yes.
Nyakoro mgoji report no wacho ni kopogre koda chop manochwe kod pala mowito ngimane. Okebe ni nokawo miyo ni moro ogolo lepe serep mbele nyithinde ekotimo ne tim market kod mind humiliation koro just because of a Instagram account ojegni 40 omede 30 okebe duo ka jaduong muti samoro be kono duoge no kublu seye kono kich stress din nego woodwegi to owewa ni ero odak ngima maber ong'iyogo tawinjo ni kucha be weche ok bega ahinya kono winjo ni nyatim kaka ok ber ne Yesu inyaloki mwana dada samtin ang'e ni kuma entie kiwacho jadier ma Nyasaye oketho nying jachien jachien modonjo kuome mano miyo timo gini jachien bibia vire to wuoyo kodi ni watim kama jaji moro na winjo kawacho paro mojwangre jaji moro na winjo kawacho ka make ruling to nowacho ni ng'ato notimo case moro can't remember the exact case to ng'ato no plead guilty then owacho no ng'wone. It was the case of Tamara, baby Tamara. Paro nyathimano negi kaeto yik piny gino dio yiko piny dierode ni jachien ema notime nade jachien ema nowuone wicho gima jaji wacho jaji nonyise ni jachien is very innocent. It's very very innocent in this case the devil the law of the land acknowledge the supreme powers but in this matter jachien is innocent. Very innocent. In this matter of Instagram, the devil is innocent. Ya tokori insama jachien biro ma convince ro jachien ema nowuone. Jachien ema nyone data. Okwero jachien. Okoro kwero jachien. Jen lak chogo bakata late. Umidhi koda njo kore di koda marach. But I'm asking you. Things are talked out in a family. Yeah. Anga munu kokedwa no donje Instagram, anga munu muna bet piny tumbeki. Yes. Koro marka tuntite mara par koda ng'wen kod mga jwang. 10 point agenda haturo ng'ato ka sipidi. Obole piny. Ng'ato tero winje bagi to. 10 point agenda ni mana wuot sugoi. En mutingo 10 point agenda. Sugoi 10 point agenda turo. Ka king'iyo kanyo to bole. Wanga tema ODM turo. Wanga oting'o ODM e wilbaro, bath ODM moro seng'wad olwar ne ng'ato koni dhigo. UDA nyodho machunga mapinye malich. UDA oburu ng'ene mosave. Oburu mosave UDA machunga. To save wilbaro. Juice mar machunga. To you see what is happening here? Oburu ng'iyo kaka osesave wuod sugoi machunga e wilbaro. To oneno kaka wuot sugo yuome. Facial expression mar oburu nyiso ni kaka yuome kumora. In fact, that is what I wanted to talk about. Facial expression mar oburu mokete kadi yono oburu do ngicho kanya pikija kera kete nano. Ngenga nya pikiji. Yani lit. Yuomo die motieko. Nego mo jangi thulo mar ng'eno ndo moro boke itema en wach katun. Itema par koda ng'wen. Kaka youth leader Oburu Oginga ng'iyo kaka wuot sugoi yuomo machunga ODM tieko. Kama nene so mura ni obok makawuono aneno tipo kanyo ma nyadendi mamiyo moro kanyo asal kama koch nyathi to nyathi kalama nyathi noting'o no expensive manade. Very expensive. To noting'e 1985 yawa. March 4th 1985. President Daniel Moi launches a fund drive to enable Nakuru school girl with a hole in her heart to fly to Britain for treatment. The president said that a heart specialist had already made arrangement for 9-year-old Mercy Nyiri left to be admitted to a British hospital. Within minutes of the launch, more than 193,000 had been collected, with Moi donating 30,000. The target was 500,000. This story niliaisoma. And in fact that place inaitwa Nyiri mpaka leo because of the girl. She later died. Nyiri Momobe? Not Nyiri Momobe. Oh, but you know there's another Nyiri. It's a Nyiri Nakuru. You know there's another Nyiri Momobe? Yeah. The living in heart disease. Wacho ni jatend piny wacho nogolo? Nogolo 30,000. The target was 500,000 and Nogolo 30,000. What is the limit? No duelo na ng'eny.
Hey, you should have tried. Hata angetoa 100 yao. Nido nus million. Yeah, the target was 500,000 was million. Togolo tarba, inge tarba. Ogolo tari, only. Gawash. As the president. Ite oboke mabalang ti kanya kod mga jongo chakre mbele kanyo to thuolo mari mondo misom. Ogolo about parenting. Parenting, aneno miyo moro kanyo machal mang'e. Hapa ne Susan wiyo ken. Parenting ni to inyalo ng'iyo diriyo. Ndugu moro be ni kanyo makoro stress nego mana wang'e. Yes. Ka thuolo mari mondo mi non gimo miyo mo wang'e. Counties wa? Counties Mombasa, kanyo gi reprieve for new mothers as hospital bills waived. Mano county ma Mombasa. Weche go mag thieth dhi nyime kono kendo weche go mag hospital bill ne oting'o oko kata ogolo oko ne miyo moro. Yes. Lweny e kedo kod how do you call this thing in the law? Which one? Jigas. Anti-jigas. Jigas chadong miluongo ni tika nying moro kadi. Let me off my mind, man. Nying no biro kata no biro kolana bato biro. Mineme. Mineme. Kana mineme zudo kachamo. Ite ibosomo ich mag mineme go e kaka koro campaign mar mineme ochakore. Anti-jigas campaign marks 19 years of progress. Yes. Osebed kikedo koda mineme. Kaguk girombo nyakon mga juang som report market call manite marapar. Piny kanyo wan gilamu grieving keen struggle without mortuary. What do you mean? Nema Paula sat outside King Fahd County Referral Hospital, clutched herself and rocking gently on a wooden bench. Her grief laid bare. Beside her lay the body of her firstborn son, Eric Ngala, 25, recovered from the Indian Ocean in a suspected drowning. Od thieth kata kar rito ringre otamre kao. Ringre. Akin kaka winje. Mortuary on Lamu Island. Okay. Mortuary on Lamu Island. Yes. Why? Dwale nani aden winjo wachni. Mano ok ber kata matin. Ere ka ji konyore kanyo ka ji oto. Nikech ji to nyaka tho. Wacha ni nosandiki. Nosandiki mo. Ite mar prario nyaka no majuang pinje maoko. Man kanyo gi Israeli troops operating in southern Lebanon. Girma no chego koma war. Global energy cost so as Iran crisis its supply lines. Awinjo ni gin magimiyo salad bedo expensive. Okay. Na go kod gitero mos. Gitero mos. Weche go koma go ala ben titi mar prario kod ariyo nyaka no majuang. States bid to block 517 million Turkana Dam pay flops. Flops niso ni okodhi nyime. Yes. Okethore kata tiende otuch kane gidwa dhi chiwo omenda go eko. Ndo atapod waro 517 million. Dam mok dhi nyime. Ineno kebegi eki kaka gitwere malich mokalo nyaka rongo juang. Yes. Kinde majo Turkana to gwonyre mana gang'o. Gipado. Sports PS host nation delegation at Talanta Plaza. Mano nation delegates means staffs from nation media. Yeah. Okay. Ikwao endere. Ite mar prario kod adek kaka omenda ringo e boma Nairobi kod pinje maoko. Ite mar prario kod ang'wen agaja meli kod kwano ne kod mgojuang crossword and parcel thuolo mari mondo mi ng'i ite mar prario kod abich oil ni mopogore oringo nyaka ite mar prario kod auchiel. Bate kanyo wan gi jogo ma magoro lal godo. Ya magoro lal godo ochakre kanyo. Giringa ka gidhi mbele. KBC owito ng'ato. Ya. Kamanda Daniel Kamande Wambugu. Aneno koket nyaka Joana Ng'eno. Ng'eno nitie ka? Yego Ng'eno. Od bura mamalo timo lendo mar tho mar migosi Joana Ng'eno. Yes. Wach ni kata nitie kanyo. The joint funeral service will be held at AGC Karen Nairobi on Wednesday 4th today, March 26 at 9 a.m. Yes. Thereafter, the body will be flown to Emurwa Dekir, Primary School on Thursday, March 26 for church service at Dekir Nobelberry at Emurwa Nemakobagi at 10 a.m. The final funeral service will take place on Friday 6th at Emurwa Dekir Primary School
as from 9 a.m., followed by burial rites at his home in Mogondo. Mogondo. Mama kumonyaka wadhidu. Hido. Osede. Nyakiri emo? Emurwa dikero. Monokori yige nyingno. Yes. Which maktukio chakore itima pradek nyakoro mungejwang KCB Kabra Sugar set for Ruaraka Epic. Imano report mantie kanyo. Kenya turns to Japan in pursuit of sporting glory. Nyal somo report market call mano. Nyiri moko masuchi gi nyiri to tiende gi gen mag chuoka bentie ka. 2026 WAFCON. Starlet Fest. Ivorians in a friendly match today. That was yesterday as they prepare for Continental Showdown in Morocco. Weche mag tukio lakalaka nyaka ngejang nyaka ite mar pradek kodachal. Ite ne romo gi kinagana weche go mag tukane no kanyo tipo mar wuot Kisumu Day. Yes. Benson Omala mage koro ya wuotaka. Nairobi United striker Benson Omala during a team training session at Nyayo Stadium on January 24th. Police Charles Ouma playing against K-Sharks in an FKFPL tie at Dandora in November 22nd, 2024. Tipo gintie ka nyakor mogojong. Yes. Ka kono mari mondo misom lipode muket moten record mago nyakor mogojong. Waka oyew machok ka waduogo to wang'iyo ni to standard ang'o mandie standard iluongo ni sasa doyo. Kachilo kora kan Brenda Kenya. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry,
But not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
machiegni kendo nyakwaro Mokajwang'. Iwacho ni kana nditi ok dwa kimor to ikitimo nade? Ikimedore. Kimedore. Sani chita apoya no jotuo wanyier matin. Wamedo godo ndalo. Kada kare sani kawo jini. Ero. Kada nyathi japuonj ok dwa wanyier. Studio mar ariyo kocha. Bireno kitugudu morwako kawuono. Ma nditi orwako. Emeno butia. Ne, ang negulia yamo. Ekono Mokajwang' warwaki e telo dieri mar ariyo mar yudo bok kinyini ma kawuono. Standard. Wanyo standard. Yes. Standard kanyo wach modhieny maduong' en Mbadi say. Yes, I lied. Ai. Ulidanganya. Ulidanganya wa Kenya. Ndugu yako huyu atudanganya. Haki. Lini? Gata tamla. Kasema nini? Treasury Cabinet Secretary John Mbadi swore the 5 trillion National Infrastructure Fund existed and told Parliament it was registered. He now admits the fund was never incorporated. Not even its name was secured, as the High Court probes the phantom fund meant to mobilize more than Kenya's entire budget. Questions mount over who authorized it, who was misled, and whether constitution safeguards were deliberately sidestepped. Jatend migao mar omenda ma jamiriambo John Mbadi tipo ne ntiere kanyo ite ne romo kwongo dongen mocho kende jo ene mocho kende he lied. Ite mar ariyo en kanyo surrogate parents seek protection of court release of 3 children. Mano tiene nango? Surrogate parents seek protection of court release of 3 children. Gidwaro mondo mido koro to migi protection kendo oritgi kaeto migi nyithindo moko adek kaeri. Wach surrogate bedo ga matek ni samoro musewinjoru gi ng'ato miseyudo nyathi kata yor surrogate musoke yudo. What is surrogate? Mondo ji oneno. Yudo nyithindo yo machal nade? Yudo nyathi, okay, maybe I'm married but okanyalo yudo nyathi. So for a reason or the other. For a reason or the other, maybe medical condition, mostly medical condition. Then I will look for someone manyalo tingo na nyathi. Yes, sometimes nyalo gol my eggs to bedo fertilized. Then they itimo implantation. Through the normal process, monye for other process. Not a normal process. Through other processes. Okay. Koro ng'ama chiele mutingo nyathi mutingo no ok mare. Koro poko nyuolo surrogate onyuolo adek. Hello. Poko nyuolo nyithindo adek koro. Gidich manade. So the couple argue that the police abused their powers by taking away the minors. Magi nyithindo. Okay. Pinganyi bana tipo mar jangolo mar Uma Kofi Olomide called Cindy Lua. Yes. At their wedding. No kawo mamani. Yes. Kofi Olomide 69 weds band member long-time partner Cindy. Cindy madala mokono ogwenyere go e poundege chakoso mama. To kanyo to kabere. Poundege no ogwenyere gi ng'ato poundege Kisumo ka. Odoke thurgi Bagras. Ye Bagras. Iduoki Bagras. Okongwe kata gwen. Legendary Grand Mopao Kofi Olomide has officially married his long-time artistic and person partner Cindy Lehoa. The civil ceremony held last Saturday in Kinshasa marked the formalization of relationship that has been defined the Congolese rumba scene for 2 decades. Yawaira samichako tomit cheleruru. Binyime. Akia wiro ma. Bigoli sao. Itenero. But the house team wants NGCDF allocation increased to 62 billion. Which be could bosomo kaka awdura mamalo. Jokanyo dwaro mondo mi omednegi pesa miketo ne NGCDF odhi nyime nyaka billion prauchiel kod ariyo. Som report market kod mano ite mar adek. Nandi Chopper accident victim died in my arms. Mano story mar nyadendi ma nurse ma bende gina chiel kuom jogo mano kungo chopo kar masira mar ndege. Now that nobody was there. Mane neno ko amni pani comedy.
Erokamano nyakoro Ojwang, onge gima wawacho. Wasira. Line Barris, yes, admits in court he misled MPs over 5 trillion fund. 5 trillion is a big money. Hey, kocha pedho ni kidhi kata Kinshasa community merusche. Yothurwa. Ipedha. Kipedhe alufe. Pedha. Endara. Ineno kanyo koro guonyo wiye malich mokalo. Yes. Weche gi kiose jakini jofwambo be. Nyaka ngiyude picha ni moro manigo ka weche ne chandi. From report market kon mano ite mara 4, ite mara beach. Mara beach wacho kanyo ni Kenyans in Middle East express fears, hopes. Oganda jo Kenya mantiere gwenge kuma Middle East kama lweny koro time nyachieng. Lweny koro lich. Koro otimo nduoko. Sani koro giwacho ni giluor gidak kod luoro. Kendo duguru dala. Duguru pacho. Gimanyo magiduogo. Do mani koro weche mag wuodhe bende ng'eyo ni koro tek kendo ridore. Lweny kosebedo kamano weche mag wuodhe bedo mapek sana. Exactly. Division over zoning. Sifuna post rock ODM MPs meeting. Yeah. Ntie kaka weche ne koro ruogore nyakoro Ojwang anyato kotende kora romo ne Roman Nek madun busesa mar ODM mabedo no bedo e boma Nairobi kama koro moko kumi koro wacho ni wach zoning ni onego gole onego kete. Nye zoning? Yes, I know zoning. Kama koro ka ODM nigi teko Kisumo to koro ja UDA Kikchum. But do you think ni a UDA candidate can vie for governor Kisumu County? I think the ODM should just allow people giwere goche mag zoning yeki because gima gibro timo ni they will give their preferred candidate the ticket mar ODM. Okay. Then samoro nitie another candidate ma is preferred by the people. Ma samoro koyudo that ticket samoro ni UDA. So they should not. Brenda Etarakaniti kocha murder suspect commit suicide. Brief? Yes, a student at the Chuka University has committed suicide following the death of her boyfriend. The Directorate of Criminal Investigation had launched investigation after the death of Kelvin Sigei yesterday. Story ni chaneno. Nadeni nondiko nyaka barua mowe chien kanyo. Wacho ni gine weche moko mag cult moko. Mara noningo tho kende. It was very painful by the way. Ite mara pa abedo kanyo ngino one of our finest say speakers. Wijoga koro ngato ber kose menane ni pake Marich mokalo speaker marod bura mamalo pako migosi ngeno Marich mokalo ngat motho kane rach to kiwacho to timi kanani gimana timi to ngiwacho mana diera imbo ngeno joma golo neno madiera nyathi moro ne trend social media nyoro gi kawuono pokwero babagi akani nene ni baba was more than a devil to our mother. You should change. Yeah, wuone ibedo more than a devil. To your wife. What are the role of your child? What are the key role of a man in a house? In just a simple house. In a simple house. So a man you must provide. What? And that is meal, food. Exactly. Mokungo shelter. Shelter no be tiji di number 1. You must provide shelter, you must provide these basic needs, food and whatever, school fee. And we watch ni exactly. We watch ni no kiti. Kanyo koro wanyalo neno kaka wati. I can support. I'm supposed to support. The wife is supposed to support. Wife support. Me not en jakon. Don't take the full responsibility, just support. Mane gi mama. But if kin gewezo. Nitiere situation makoro nyalo chuno. Samoro the husband is now sickling and all this. Then I now take the full responsibility. But if the husband is just okay, I'm supposed to support. And by supporting, okawach ni koro chiwo mana mapin. Samoro yuto marube nya bedo mopogore, bedo promoted and teach maber and all that. Correct. But the man should know I'm supporting. Not taking the full responsibility. Ite mara boru kanyo piny kanyo e Bungoma. Piny kanyo wacho ni a man kills his brother in fight. A 21-year-old man has been arrested in Tongaren on suspicion of stabbing his brother to death. The man is said to have killed Joshua Wafula, 24, after they had picked a quarrel. According to family members, the disagreements escalated into a violent confrontation. Watch Gambucha. Samburu kocha outcry after elephant kills 7. Hey. Yeah, wow. Nacha mpaka 7 people. Negi chung. Elephant have killed 3 people in 3 days. Or in days, Not on one day. I'm getting a very serious killer, by the way, elephant.
Mimi kamine no chweno ringo marach. Onyo elephant ringo. Iko kona. Kigone kona to. O take time. Kakingeng masigwa mpira ja dom digone kona nango. An elephant ok da yuda. Mana ko buoka. Ma kadia karas do maki. Kada kreria so yuda. Makisumu ka indike rate traces 3 million taxpayers in Western. Western. Why is it in Kisumu? The Kenya Revenue Authority is searching more than 3 million registered taxpayers in its Western region file. Oh, Western region. Yeah. Okay. Oliver Odhiambo, Mikael Odhiambo. Kakamega? Kakamega 5 failed in probe on petrol-based raid. Police have arrested 5 people suspected of being behind the Nyalenya police patrol-based attack in Sanda, Mumias. Kuno mari mondo misom lendo tie kanyo kod Mugajong mbele kanyo ntiere obok kanyo kaka itemara par 6 KWS Rangers put on defense of a missing man Omondi. Yawendu ngano Omondi don. Ngano Odhiambo. Odhiambo ya. Yeah. Brian Odhiambo. Majisone sani koro jotij Kenya Wildlife Service tani udokoro wacho ni gintie kod penjo ma onego bed ni giduoko nyimdo. Yes. Ni buch gino koro dhi nyime. Gumbo Andanyanga defend PS Omolo. Yes. Some Nyanza leaders have rallied behind interior PS Raymond Omolo, saying he deserves respect as President William Ruto's point man in the region. Former MPs Nicholas Gumbo for Rarieda and Omondi Anyanga Nyatike said those attacking Dr. Omolo have no best interest of the region at heart. Yeah. Yakulo Marimono Isoma report market Konmano PS and AG summoned in probe on sugar mill land. Maduminti itine Romara Par. Itemara Par Kolachiel? Itemara Par Kolachiel. MCS adopt Ruto Sakaja deal as fresh impeachment plan looms. Yeah. Sakaja ni matek. Wacha nutiko dhiro manito. Toto sanga Jod buchebe wacha ni dhire. Court stops arrest prosecution of Dr. Nurse in wait of lost case. Case market koromane wechige koma thieth benti ite mara par koda chel ite batekanyo. Batekanyo mangi Ruto's man gets a chairmanship of 2 corporations. When former Eldoret East MP Joseph Kipchumba Lagat received his first appointment as chair of the National Mining Corporation in October 2024, it seems like a straightforward reward for loyalty. But last week's knew that he now also chairs the Kenya Wildlife Service Board. Ngata chair to chair board sario mopogore. Okay. To jitonge pachoka. Ite mara par koda renya kod Mugajong ntiere tipo kanyo mar jatend piny owacho ma America migosi Donald Trump. Nono mar cartoon wacho nano? Wacho kanyo ni Trump wacho ni my good people of Iran. Help is coming. To help mabiro no to en missiles madongo mochomo Iran ter. Ka thuno mari mondo minon wechige koma guru mar cartoon kanyo mar donation chakara ne mele. Oburu ning'io kaka machunga ngacha yuomo. To wacho ni meona jo be wan go ka. DJ be onge. Penjo makawuono, should civil servant terms of service be changed? Ka thuno mari mondo mingi duoko mabino chiu kanyo. Mane wach mane jotije piny owacho ma Kisumu koro ne kwedo cha. Report Utima Balanka Niti report kotendeko da Migosi Sifuna ongoing Sifunation of Kenya. Usamienya the English terminology. Pajo ndiko kot pajo somo titi mara par kuda beach. Lendo pogoro chakro iti mara par kuda uchiel. Ito bote mabalang tiembele kanya kol Mugajong Enterprises. Tulo mari mondo mingi weche be komantio boke no ero mabalang. Weche be koma go alantie kanyo weche mangi mantiere kanyo. Olaka kanya kaiti mambele kanya kol Mugajong. Oboke no mabalang. Bango boke mabalang waido weche mutunde kol weche magoala. Importers fight state plan to use railway levy for loans. Kenya joint stop arbitration global court. Mano benene ka. Ka intie koda
sirimo weche go mag ohala ka thuolo mari mondo mi non ite mar 19 wan kanyo gi stock exchange kaka siling ringo nyaka romo gi John pek mar siling pinje go kuma oko weche mag lweny mag US Congress to debate Trump war power after striking Iran. Yes. Yani nachema go Iran. Chwado Iran kabisa. Ndugoje? Trump. Trump dhi marach. Yawa. Dhi marach. And he's killing. Oko gi everyday. Kendo ng'eno nego mana jogo chung' ne weche go mag lweny e piny. Aneno ka ng'ato reason ni maybe he's not killing the politicians. He's killing jogo chung' ne lweny jogo man gi power to render these people powerless so that he can negotiate with them. You render them powerless, then you come in as a friend to negotiate with them. Kenya to wakao mamalo wariyo gi mapiny. Kabisa. Wamedele. Walinga kabisa. Agaja mili go kwano nti ite mar 23, ite mar 24, 25, 26, 27 kin lendo matindo tindo mantie kanyo nyakoro mga John. Gila kalaka kodaboro aneno koland kanyo ng'eno kachiel kod joma moko mabende magoro lal godo ntie kanyo nyakoro mga John. Enena joma notho e ndege no te. Oh actually ikaw aneno tipo kanyo mar Amos Kipngetich. Who was Amos? Then I don't tipo kanyo mar Migosi County Government of Narok Moka Amos Kipngetich I think is was a prison officer. Yes. Parliament Orlando lendo mar ng'eno. Yeah. County Government of Narok okaw the rest kamutingo Amos Kipngetich, Nicholas Kiplangat, Jago Picha, Robert Keter Kipkoech, Manoja Puonja, Wycliffe Kiprotich Rono, kanyakala koda General Were. Yes. Lieutenant. Weche mag tuke odhi nyime kanyo ite mar 29. Oringa nyaka ite mar 20 Nairobi students gear up for Term 1 sub-region games. Yes, yutulo mare ni som sulo saima de ba wango nyaka mga Jwang dai koso di mang'eny weche mag tuke go lak nyaka itenro mambele. Nyaka mga Jwang kanyo be moche puge giko mar minoro mar oboke okinyi ni maket kod maendi kikidhi mabor ke thuolo machuok kanyo wadhi mi twak we kuma achiel kachiel ka wadwa ng'iyo ngima mar nyathi manyako ka entiere skunde wande to ngima mar nyithindo manyako ni nade nyaka mga Jwang wadhi bedo kod achiel kuom jopuonje skul nyinero mano mar piny owacho mamalo mano mar Sinyolo National School kama wadhi twake kotende kod arita mag nyithindo go eko anyeto manyiri e skunde wa nyaka mga Jwang bang'e wadhi nyime kod twak tilo nero mar ariyo nyaka wang' watieki. Iluonga ni Jessa Doyo. Mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo
nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.